Bende isenenogi? Asenenogi. Ok en wach ma wendo Kinde geno mane mara. mbalariany. Iyudo kata ni jadendi moro ma nyako ndiko list ni magi e joma po nono Asemiyo. asemiyo kute mag ayaki. To en wach malit ahinya, wach mamulo chuny. To akia ni korka kori, Victor, kapok wadhi e yweyo. In akia ni in kaka rawera mapod tin. E kind miyo nyadendi ich kod gamo kute mag ayaki, mano ma po nono iluoro, to nikech ang'o? Okete tago maliet. Nikech iwacho ni rowere, ng'ama nyako wacho ni an iche maluoro. Kute mag ayaki dong' abro mana muonyo yath. Po nono onge ng'ama bro ng'eyo ni andilo. In to korka kori, akia ni joma nyithindo ma yawuoyi to luoro mane? Iluoro miyo nyadendi ich koso iluoro gamo kute mag ayaki? Koro gino opogore nikech opogore nikech luwore gi pach ji. Pachi en mane in pach kaka Victor? Pach ji opogore. Samoro idhi yudo ka like ji odongo mopogore. Samoro yudo ka group ma intie owacho ni machielo ema berne. To ma ema- Machielo mane? Machielo mar kawo ich no kata kaka an koro yawuoyi wuoyi to ng'eno ok ane effect moro mabiro unless opuonjo mana safe sex in a way. Koro puonjo kata ka en safe sex mipuonjowa to koro imiyowa awareness be e gik ma nyiri kale mondo koro wang'e kaka wanyalo relate, nikech gima asefwenyo bende ni samoro iyudo ka tich tiyore matek ka itimo empowerment the other side, to gikone tiyudo ka chuo we are being wachalo joma bedo marginalized kumoro. Koro ok wadong kanyakla, jok ong'eyo wan wakia. To koro kochopo kama ji interact, tiyudo ka at long last to ji nyaka bed ni interact. Koro aparo ni kwabedo gi riwruok e yor puonj kendo puonj mobedo ma oyanga kendo ma mayawonwa mathoth e pachwa biro bedo makare. Koro mano biro miyo wach wabedo gi thuolo mar ng'eyo kaka onego wa interact, kaka onego kaka walosi, onego kaka wakonygi chopo gik ma dibed ni nyalo bedo ni dwaro, nikech gima duong' gima duong' ka en yani gima iwacho ga ni nyiri gin ga jok ma vulnerable in a way, especially maya yani ma pok wuok no. Koro iyudo ka they are exposed a lot, however much kata ka wan be chuo nyalo bedo gi that, yeah, but wan gi thuolo makende kaka koro jo jotendwa mane ground, especially mani community, onego bed gi thuolo makende mar puonjowa inclusively. Will be very, mano biro bedo abeda maber ahinya, yeah. Dachin korka korin kaka nyadendi ma bende podi nitiere e mbalariany.